Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Chakamosi ni misawa janeno mar Kalatvlive mana kaka nasingo ni ka umolo kanyo sadek abiro doka kod weche manyien mago maga ng'end weche ma ikinde ma wayudo weche ma kamago kamokuongo to ka uthond weche go. Jatend piny Kenya nitiere piny Italy kama bende okwayo jo Kenya mago ma bende odake pinyno ni kik gichik itgi e weche ma bende gineno e mbui. Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. Obila ondhiyo jong'anyo ochiko bore Nairobi kocha ka gikwedo nengo mano mamalo mar ngima. We are here to speak for a better Kenya. Why are they arresting us? Duol mano mar IEBC okwayo jo Kenya ondikre kaka joluto ombulu wirani ok gidhi medo thuolo mano mar timo andika makamano. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining so that they can meet their targets. Nyinga Nelly Achieng ndine jaloko mara David Abila. Jatend piny Kenya William Ruto kwero jo Kenya kata osiemo jo Kenya go mago mabende odake piny Italy ni kik giketa geno margi e weche go mago mag mbui mano mar ng'eyo matuto mago matimore pacho kae. Ruto ne okoni nitiere thoth weche mago mabende ilando e mbui gi jo Kenya mabende ok gin jogo madwaro dongruok ne piny owacho mano mar UDA. Ne owacho ni gibiro bedo kata piny owacho mare biro bedo ka keto yore go mago makare mar neno ni chenro duto te ma ichwalo kod piny owacho ong'ere e pacho kae kaachiel kod oko mar piny Kenya e yono mano ma uyanga kendo madiera. Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. 3/4 of it is disinformation. And so it's good to get a correct picture of where we are as a country. You know, there are so many unpatriotic Kenyans. They talk about Kenya as if they have a spare country. You know? So you demonize Kenya so that you do what? So that you belong where? Who is going to give you their country? You know? So we need to work on the software of all of us. We need to begin to think, you know, about our country in a much more positive way. Mago bila boma ma Nairobi kocha e kinde mane ging'anyo ka gikwedo nengo mano matek mar ngima kaachiel kod modhi mabende oidho e pacho kae. Kweth jong'anyo go ne ochako ng'anyo margi apar mano ma Kimathi eka ne gichomo Simba City Hall eka gigoyo tacha e Kenya Archives. Ohenni kaachiel kod yore go mago mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok. We are here to speak for a better Kenya. Why are they arresting us? Kuligavya maisha imekuwa ngumu kama wa Kenya. Sisi tunasema tu hivi. As simple as that. Teremusha mafuta. Kila kitu itafani itateremuka. They don't pay for fuels. Hao wanaendanga wanaekewa full tank, sawa? Sisi hapa tunahangaika tunajaza mafuta. Lakini hao ni kuwekewa tu. Chama moko ni duol mano mar IEBC owuok oko kendo medo jiwo oganda jo Kenya mondo gitem giti kod thuolo mano ma ochiw mano mar ndikruok kaka joluto ombulu wirani ok gibi medo thuolo mano mar timo andika makamano.
Mayo yangi kod kamisona mano mar duol mar IEBC Hassan Nur Hassan mabende ne olero ni jo Kenya owinjore oti kod thuolo mano mar juma achiel masanto koro dongni mar mondo mi gindikre kaka jolutombolo ne ikruok ne yiero maduong' ma higa manyien. Themselves, we have brought kits very close, registration centers very close to them. They are being done in constituency offices, they are being done at Huduma centers, so an opportunity has been availed for everybody. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining so that they can meet their targets. Hatukosi changamoto hapa na pale. Mojawapo ni kuwa kuna wale walijiandikisha kuchukua vitambulisho. Tunapata hizo vitambulisho bado zingine hazijafika. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa wale ambao wanategemea hizi siku 7 zinabaki. Lakini pia kuna zile vitambulisho ambazo zimelala kwa NRB, kwa watu wa vitambulisho ambazo vijana hawaja kuja kuchukua. Tungewahimiza waweze kuja wachukue na waweze kujiandikisha. E kaunti ma Migori kocha ni rowere mago mabende wuok e kaunti ma Migori ne jojiwore gi wegi mar mondo mi gindikre kaka jolutombolo e chenro mano mabende ne ochwalnegi kod woman rep ma kaunti ma Migori moluor Fatuma Mohamed. Kabinde chenro maket kod amane otim e alap tuke mano ma Green Stadium e kar chung'od bura mano ma Awendo e kaunti ma Migori. Rowere go bende ne otiyo kod thuolo maket kod amano mar jiwo jowetegi moko mondo mi gin bende gindikre kaka jolutombolo. Thoth rawere ok osebedo kaka okang' mar ndikore kaka jolutombolo e yiero mago mopogore opogore mitimo e pacho kaeki. Rawere koro chuno wuok mar ndikore kaka jolutombolo gino mabende nokel koda ka Mikae Fatuma Mohamed mabende en jaod bura ma Migori. E kinde ma kamago roweregi noyango ni chenro mar luto gisebedo ka gidong' chien. Kata kamano wang'ni to koro to gi ikore moromo mar yiero jotelo mago moikore mar kelo chenro mag dongruok mabende gisebedo ka girito. It is my first time to register as a vote. The reason why I've registered as a vote is one, people do elect leaders, but they don't deliver. But I've seen it wise as a Gen Z to register as a voter because I want the development that the current women rep of Migori, Honorable Fatuma Zainab Mohamed, have delivered to the youths. Only this, like the football, is what we can smile that leaders can give to the youths. To me, I'll give Gen Z a challenge that if come to 2027, everybody we come out in large numbers so that we can register as our voters, so that 2027 we elect leaders. Do you know we have politicians and leaders, we have the difference. So we elect leaders that can deliver, not leaders that are going to Nairobi to sit there. When time for election comes, is when they come to ground. See what Mheshimiwa Fatuma have given to the youths. He's here with us, not today, but every weekend she's here. Means that during the normal days at Nairobi, during the weekends, he's here with us. That's the kind of the leader we want. A leader we can access like Fatuma Zainab Mohamed. Okay, thank you. You are crying because of the distance to access the IBC officials was difficult to them. But when given as such, we thank the government for giving us the system to work. So we will challenge the government also to bring the registration of ID cards also to the ground so that people can register. People can have cards so that come next year we go and elect the leaders we want. Viongozi wenye wataelewa youths, wenye wataelewa wananchi, wenye wataelewa youths, wenye wataelewa wananchi, wenye wataelewa mama mboga, wenye wataelewa kitu kiwaambia, wenye wataempower youth. Ende vijendegi oramo koda kadho kachiel kendo jiwo jowetegi mondo koro to wuok mondo mi ondikre kaka jolutombolo. Gino mabende koro giyango ni gidwaro jotelo moikore mane tich kendo jiwo rawere kanyakla. Vijendegi otiyo koda ka thuolo makamano siemo wang' jotelo mabende koseyudo kombe mopogore opogore to koro lal mero. Gino mabende koro chenro mag dongruok ogwom piny ma onge ng'ama neno kata dichiel. My first time as a voter. As of today, I'm a voter. Yes, and I'm very happy. So, I've seen leaders come and go. But most of them, after giving them the opportunity to represent us, they go there, sleep on their jobs. They come after after 5 years. They again ask for our votes. So this time as a youth, I want to challenge all those youths outside there that
the card you have, the registration card you have, that's your spear and shield. Okay, so use that registration card, the voter's card, to elect a leader who will deliver for you, not a leader who will be giving you handouts. And yes, the leaders who will be giving you handouts and you won't see them after 5 years. Od bura ma Migori Mikai Fatuma Mohamed oyango ni chenro mag kawo kipande gin mago mabende osebedo kadeko ahinya te kaunti ni ma Migori. Oyango ni piny owacho temo duto te manyalore mar neno raweregi oyudo kipande e sano mowinjore. Jatelo no bende oyang ni thoth rawere ok ong'eyo ga kuondego mag ndikruok gino mathiro weche mag ndikruok e kind rawere. Ka oyango ni chenro manokelo no eko osemiyo thoth oganda ondikore kendo koro gin koda ka geno ni kwan mag jolut ombulu nyaka to koro medre e kaunti ni ma Migori. We are bordering Tanzania. And so it takes long for the authorities to confirm if you're truly a Kenyan. I think that's one of the reasons why in Migori there's delay with ID insurance. But I think the government is doing their best so far. They are getting it quite in a good number. I've realized some of our youth don't even know where to go and register. And so today they were saying, we are going to dance to INDA as INDA registers us. So it's lack of knowledge, if I may use that word. We need to do sensitization so that they get to know where can you register as a voter, where can you register for SHA, where can you register as a Kenyan. Kalatvlive kowuok e kar chung'o bura ma Wendo, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Kapod wagoyo mana tache kaunti ma Migori kanyo, wayudo kanyo e duond bura mar UDA ne obago kanyo romo mano mar puonjo oganda kaka itimo yiero mabende ochan tim tich ang'wen mano mar jumani. Kaluwore kod jata chenro e yiero jata wechego mago mag yiero e duond bura mano mar UDA migosi Andrew Lijenga ne oyango ni yiero maket koda mano en mano ma idhi time yono ma oyanga kendo yono mano mantiere kare. Bende ne otiyo kod thuolo makamano mar jiwo oganda mondo mi gibi giwuog oko kendo gitim yiero makamano. We've seen a lot of hiccups, war here and there in ODM. We are asking CS Mbadi and CS Opiyo Wandayi, please, we need development now. We don't need politics. And therefore, if there is always a continuous murmuring and chaos in ODM, the two should denounce their membership or ODM membership and join UDA so that we work as a team. Nyanza, we are only waiting to work as a team for development, no any other zoning. It is only development zoning. Zoning hatutaki, lakini ikiwa watu wa ODM wameogopa election, basi tuambie kwamba tuwaachie viti vya governors wachukue, lakini hapa MCA parliament watu tukutane kwa kiwanja, tuguzane pale uso kwa uso. On Thursday, the 23rd, we are going to have our election in the whole of Migori County and some other Nyanza counties. So we want to encourage our members to come out in big numbers to come and vote for their preferred candidates. Our election are electronic, and like Mheshimiwa amesema hapa, we have accurate, verifiable, with fairness. Hakuna mtu ataoshwa ma anything of that sort. E kaunti ma Kisumu kae en ni duol mano mabende tayo tije obila e pacho kae mano National Police Service Commission ka otelnegi kod jakom margi Laktar Amani Yuda ka achiel kod kamisona mawuok e gwengego mago mag Nyanza Flora Moroa oyango kata ne oyawo kanyo apisi mano mar obila e kaunti ma Kisumu mano mabende nitiere kanyo no ma ibiro bedo ka itimo ne obila go hocho. Jotelo gi ne okoni piny owacho nitiere kod chenro mano makare mano mar biro neno ne gibi medo obila mago mathoth moloyo to e kinde ni ma oganda hikore ne yiero maduong' ma higa manyien. Today we are privileged to host the National Police Service Commission led by the chairman, Dr. Komora. They are on a familiarization tour. As you may be aware, the commission is relatively newly appointed. So they are here to familiarize themselves with Nyanza and of course get to know some of the challenges that
the police officers around this place are facing. This visit provides us an opportunity, one, to come and see and hear from the ground on the issues, more so contextualize now our policy interventions, because you will appreciate the fact that the National Police Service Commission is established to steer the human resource management aspects within the National Police Service, and wellness is one of such, because a mentally stable officer then carries out their duties in a secure manner. The discipline is improved, their performance is improved. So we come in to provide that support to the National Police Service. As we seek to review their terms and conditions, including salaries, including allowances, we also have to ensure that they are mentally well and stable for them to secure country, because they provide a very critical service, and it behoves on all of us as stakeholders to mind their welfare, to mind their status. So as we do the reforms, and this comes within the space of reforms, as we do the reforms in numbers, improving the numbers. Last year we hired 10,000 police officers. There are possibilities of hiring another 10,000 this year to ensure that the numbers, the headcount is adequate to secure country, especially now as we prepare to head. Agamo moya keke dhi mabor bang' kinde machuok aduoga kod weche mag mamoko. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 07 14 49 56 74 kata 07 2 8 6 6 adek aboro abich abich 07 28 66 38 55. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Machiegni kendo wadhi nyime. Wayudo kanyo ni jopuonj mago mag JSS obogo ne dipoka ok gibi yawo sikul juma mano manyien ka diponi ok ondikgi e yono mano maongirore. Kane gitwak kod jofwamb weche counties mano ma Machakos kaachiel kod West Pokot, gilero ni imiyogi omenda kata pesa mano matin mabende ok konygi e yo moro amora, kendo yorego mago mag thieth bende ok giyude e yono makare. Wera ni okumba mano mar SHA bende ok ti. We note that most watchmen and cleaners with no formal education earn better than these intern teachers who are graduates who trailed to get the best grades in education ladder. Furthermore, these intern teachers are overworked in their stations owing to their teacher shortage. The court has already pronounced that internship is illegal. So we want to tell them that they should be ready. They should be ready. Medical cover ambayo inafaa walimu. Hawa walimu wamechoka kutumia mitishamba. Hawa walimu wamechoka kutembelea waganga. Kwa sababu tukienda hospitali tunaitishwa pesa zaidi za kulipia. Tukiingia kwa mahospitali tunaambiwa network haifanyi kazi. We are saying confirm the 44,000 teachers, and on Monday we will down our tools and go to the streets. To bende jotende jopuonjre mago mabende tiegore e kar tiegruok mano ma Kenya Institute Management okwayo jopuonjre wetegi ma bende nitiere e bad tat somono e counties mago mopogore opogore pacho kae mondo migi hore moloyo to e kinde ni mano mabende tend kar tiegruogno dhi nyime gi loso weche mago ma otenore kod report mano mabende ne ogola kod duol mano mabende tayo somo e kuonde tiegruok mabende ne oyango ni kata oboka mago mabende ne gimiyo jopuonjre kochakore higa 2019 ne gin mago mabende ok opuodhi. Longano Jijo John an japuonjre Kim kaendi Kisumu. Adwa kwayo jopuonjre duto mag Kim kamoro amora magintie across all our branches duto mondo wabed gi kwe nekech weche manitie mano wach kod TVETA moko kuomgi gin weche ma nyaka walu maber kabisa mondo wangi adiera margi, lakini wamor nekech our CEO osetemo kabisa kendo in communication already gi sirikal kendo weche gi ibro losgi as soon as possible, but to our students we maintain calm kamoro amora ma wantie, kik wabed gi koko ka weche gi pod ilosogi gibro miyo way forward. Aparo ni gintiere in gi partnership gi other institution mag samoro kaponi TVETA bro shikilia kama giwacho to Kim nyalo place us into other functional institutions. Koro nyithindo kik bed gi wasiwasi. Bradley Omondi, I'm a student here, and we would like to confirm exactly what he has said. Yes. That this is a very, in fact, this is a nice place, and this school has been here for long. Yes. And we still need it to be here. So whatever situation that is on hand, we need it fixed as soon as possible so that the normal programs can go on. Kweth mago mag jotelo mago mabende siro duond bura mar UDA mawuok e gwenge ma Taita Taveta odok ne jalop jatend piny Kenya Kithure Kindiki mabende giwacho ni osekonyo moluor Ruto e yono makare chopo moko kuom singo mabende ne gisingo ne oganda jo Kenya. Kagitwak e gwenge mago ma Taita Taveta kono gilero ni ber mathoth bende osebedo ka chopo negi kotenre kod osiep kaachiel kod tich makare ma jotelo ariyogo osebedo katiyo. Bende ne gigolo paro ni ber ka bende jotelo ariyogo obi odok e debe kendo gibi gitiyo kanyakla ka moluor Kithure Kindiki obi omako lemo mano mar jalop jatend piny Kenya kadiponi gibi loso piny owacho yiero maduong' ma itimo higa mano manyien. Fananisha na wakati huu tunaona sasa hivi rais anafanya kazi na nguvu zake zote. Tumeona miradi kadha wa kadha hapa Taita Taveta, si reli, si barabara, yani miradi ya kupigiwa mfano. So kwenda mbele tunasema mtu akifanya kazi vizuri anafaa atuzwe, si kwamba na kutuzwa kwake ni kwamba apewe chama kingine aendelee kusaidia rais. Tunasema ya kwamba Kindiki na Ruto waendelee awamu yao ya pili, ili after hapo ndo sasa tutaangalia hizo sehemu zingine tuone kama kutatokea watu wengine ambao wanataka hiyo nafasi. Lakini sisi tunamshinikiza rais, tunaambia ya kwamba
sisi kama vuguvugu la Ruto 10 bila break limeidhinisha ya kwamba waendelee na Kindiki 2027. Na kwa niaba ya Ruto 10 bila break movement Kenya mzima, tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kazi yake ameiona, hata tulipokuwa pale mkutano pale State House wakati ule kama aspirant, tuliona alikuwa anaweza kueleza ile bottom up economic transformation agenda bila wasiwasi, hata bila kusoma. Duelno mano mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kae KNHCR oyango ni giseyudo jo Kenya mago mabende romo 1,800 duto te mabende ne oroch ratichgi kendo neg jogi kinde ng'anyo mago mane obagi e pacho kae. Kaluwore kod jakom mano mar duolno Claire Oganga oyango ni gisetimo nonro kendo gibiro bedo ka gitimo chudo ne oganda makamago. Other violations, we are yet to consolidate the numbers, but for victims of protests and demonstrations, we have a consolidated figure of about 1,800 victims. Compensation is just a way of saying pole. It may not bring you back to where you are. So when you're looking at reparations, it's not about paying people, and I think that's a misconception that people have. That it's about paying people. This is a totally different process from what the courts would look at in terms of awarding damages. These are not damages. From our perspective, there's probably a gap in terms of how police manage crowds and assemblies. So one of the aims of non-repetition is to have legal reforms to address the gaps that are in our laws, to address the practices. Gikanyo bende madkele giko mar mi weche manyien maga ng'end weche bedo kod otieno majaber. Nyinga Nelly Achieng, ndine jaloko mara David Abila.